TV, Nairobi. Riwruok mar le mag bunge KWS e kaunti ma Kajiado ojiwo puonj ne oganda ewi kaka ginyalo rito le mondo mi ogeng' midhiero mar kedo kod le machamo jamni mekgi. Romono nokelo kanyakla jotich kod joma siro puonj makamane e gwenge ma Loitoktok ewi kaka ginyalo keto chenro mag tieko ywaruok mosebedo e kind jodak ma Amboseli kod le. Siganani olos kod Faith Onyango kaka Cleopas Oluoch leronwa. Dwe mar abich igani, gwenge ma Imbirikani, Loitoktok, mane nek mar sibuoche 10 otimore. Jopith jamni ne orakore gi sibuoche 10 mane ochamo jamni mekgi kendo negogi. Ma en midhiero mosebedo ka timore kendo koro keto le e chal marach ka gidak machiegni gi dhano. Katika siku ambazo zimepita tumeweza kuona visa vingi ya wanyama pori kuuawa na wananchi. Kufika kuanzia Januari mpaka leo tumeweza kupoteza takriban simba 13 ambayo tumeona tumeweza kupoteza wengi katika hii sehemu ya Kajiado South na wachache katika sehemu ya Kajiado Central. Vile vile tumeweza kuona ya kwamba tumeweza kupoteza ndovu 3 ambao pia wameweza kuuawa na wananchi katika harakati ya retaliation. Jodak koro nyiso luoro magin godo kagi wacho ni sibuoche go kod lieje magisebedo kanyo kagiketo geno magi kuomgi mar lombo jolimbe mabiro e kar rito le Amboseli nyalo bedo ni nego kendo mano nyalo thiro limbe kar rito leno. Na kama hii jina mbaya ambayo tunaona kwa sasa inaendelea, naona ya kwamba hivi karibuni tutapoteza investors wetu, tutapoteza watalii wetu, tutapoteza ajira ambayo wananchi wanapata. Donors hawataelewa ni kwa nini community wanaendelea kuua wanyama na ili hali wanapata fedha ya compensation ya kuajiri watu na saa nyingine ya scholarship. So hiyo ndio wasiwasi wetu kwamba donors wanaweza pull out. Kwa sababu ya wale watoto ambao wanasomeshwa ambaye ni namba kubwa sana, ninaomba tu waache kupiga wanyama kwa sababu sisi tunahisi faida kubwa sana kupitia masomo ambayo tunapata kupitia wanyama pori. Kata doko ni yare higa mar 2018, joma ne oyudo hinyruok kaluwore gi monj mag le mag bungu pod rito chudo kaluwore gi masira. Okwayo jodak mondo obed gi horuok kendo giluw chenro moketi mar neno ni giyudo omenda go kendo ok gikawo chike lwetgi. Tutaendelea kufanya mikutano na wanajeshi katika kaunti ya Kajiado ili tuwaelimishe mambo ya compensation, because wende watu wetu hawana ufahamu bora na ndio naona wanakimbia kuripisha kisasi kuwa wanyama wetu porini, ndovu na simba. Kwa upande compensation pia ningependa niambie KWS, msio mnachelewa sana, kwa sababu mkichelewesha mambo ya compensation hiyo ndio inafanya watu wetu wenda kuwa wanyama wetu. Jotelo mag siasa kod mago mag sirkal bende koro kwa mondo mi opuonjo piny ewi chwalo arita makare ne le mag bungu mondo giyud yuto magikelo. Cleopas Oluoch, Ramogi TV.